kachiel gi UDA. Ang'o matimore ka? Aparo ni dwaro mar political party mora mora, dwaro mare azimio mar duond bura mora mora, Yes. en mondo obed sirkal. Mane dwaro mora mora, kwano mora mora ma jatend siasa goyo ka in gi political party en ni mondo i form government. Omiyo kiwinjo kata kama UDA nitiere sani ni to neno jatend mama Kenya be gine neno ka Mount Kenya kuro chalo ka gima ok dhi bedo mayot ahinya kaka nobedo mayot in 2022 ni mondo UDA obed gi Mount Kenya. Omiyo ODM be nyalo neno kamano en thuolo, nikech mondo kata wach Rigathi ni odhi matimre kaka otimore no, ODM ne nie iye fuli. Omiyo en thuolo mar ODM sani mar ng'iyo ni to wan be nyocha wagore, wabe wasedhawo e weche gi ndalo higni mang'eny, be nitiere thuolo mora mora mwanyalo donjo go either direct 2027 kata indirect sani. Nitiere thuolo moro mwanyalo yawe go mondo watimre nade, wadonje sirikal. Duond bura ka duond bura nyaka bed ni gombone en mondo bede sirikal. Indirect e dhot machien. Tiende ni kata dirisa yienda mbewa mani wacho cha. Yes. We will enter even through yienda mbewa. Hiyo e gima sani. Mbe od bura. Koro nyalo kasere motegno mondo mi gige ne otimre nade okal ngech ndalo bebe higni ariyo osedhi, higa achiel mwadongo tichako siemo gimisetimore nade gimisetimo. Omiyo chike nyaka kal mapiyo piyo maonge koko, maonge weche mang'eny. Ko paro mondo dwa timo development kaka wacha adani gini ka ti ikalo ne haraka. Omiyo nyaka obed gi bunge, to bunge no nyaka dwar ODM obed go machiegni. Omiyo en kwano masani gi kwano mbele. To wan kaka ODM dwarowa en ni mana gima ne Kaluma wacho no, ka dipono konyo jakom maber kaka giwuotho no ma jakom odhi oko, to wambe koro nyaka wang'e wang' maber e yiero mabiro 2027. Mano keto ODM kama chalo nade? Keto ODM ni chama ka chama Ene sirikal koso bedo ODM mongirore mar jopiny. Koro e 20 arbete ka moda be na ka wadon lakini kaka kuro ni president oge wis ODM as a party ose struggle for for konyruok mar kapok miyo Daktari Mark Matonga, iwacho ni nitiere kata lokruoge moko mwinjo bed ni timo e od bura mamalo mondo ka wachore no ni lokruok bedo e winjo bedie. Yes. Ma keto jok mane okedo kuom ranyisi ne sirikand ni e higa ma yiero mokalo kanye to keto jatend piny William Ruto kama chalo nade yor siasa e kinde ma God Kenya chal ka gima medo bedo ma poth ne en. Okine ka gino kethore lwedo, koro nyaka yud ka kirese to kethore ka kata Wetangula gini go nitie, Mudavadi gini go nitie, okay, to kethore. Koro nyaka ng'i ka kisolo jo mang'eny mondo timre nade obiro konyo. Seche mose solo ji mobiro mokonyi to nyaka imigi gimoro, to nyaka wang' wach ni ng'ane no mi kama chwe to neg jogi koro wan osebiro wang'eny matin wamigi omiyo ka moko be kombe nikech gino kethore to apenji sani koro kal ibede yud kata kombe bode gi bed kama to chiemo magichamo. Ini sani koro sekethore